Jiario mag piny Somalia ma picha nomako kanyono bandera mar piny Kenya e paw tuke manyayo. Ochale nyim doho odiochieng' ma kawuono tok donjnegi kod ketho mar bedi pachoka ataro mar chik. Rocho kwe kod koso miyo luor achiel kuom ranyisi mar achiel mar oganda. Jang'ad bura Rose Gitau kata kamano ochiwo chik mondo rawerego odinnegi e tesendo bila magigire e kinde ma itimo nonro. Doho kata kamano notamore kwayo mar wedegi mar dwaro mar mondo mi odok kodgi ot mar ni gin jonyuol mage. Inchi na kudhulumu wa Kenya kwa kufanya mambo kama yale, nakubali ya kwamba hayo ni maneno magumu na mabaya. Lakini sasa tumeangalia umri ya hawa vijana. Hawa watoto wako miaka 14. Sasa watoto kama hawa jambo ambalo wanafaa kufanyiwa ni kuambiwa hii ni makosa na kuchukuliwa taratibu. Kushikwa si mbaya, lakini kuwapeleka pale, kuwakalisha chini, kutafuta children's officer, kuambia hii ni nini mumefanya na vile ni makosa kwa kipengele fulani kwa nchi yetu.